Obila e kaunti ma Nandi opuko kuong' mahewo lita 5,000 mak opuodhi e kinde apedha mager ma otimore e gwenge ma Kipsagikak, Baibai e kar dak ma Kapkerer mayudore e tong' mar kaunti ma Nandi, Kisumu kod Vihiga. Obila ochuno mondo orire alworano kod otuchi maricho e kor gode kod kuthe maneno ni gichopo kuonde ma ilose kuong'go ma ok opuodhi. Okang' ma kamano mar obila opuo kod jodak e kinde ma obila osingo mar medo timo apedha mar thiro chenro mag chwako kit kuong'no magalagala. Sister alikufa akiwa mdogo, sasa ameacha watoto kuja Thursday, wengine Friday na wacha siku wako nyumbani, wako kwa marosaри. Tumechoka, wananchi watachoka, na wacha nikwambie, sio ati wananchi watachukua hatua, wameanza. Hii imeanza leo, kesho wasipotufungulia hapa tumwage hiyo pombe, tunaleta hiyo mwili ya huo mtoto kwa polisi kwa polisi, sababu tumechoka. Hii pombe haramu ilimwagwa hapa kwetu tu. Kwa nini hapa kwetu tu watu watakuwa nakufa? I revoke every license now, kwa sababu hakuna biashara imeshinda uhai. Every license in Kengero sisi tunasema ikuwe cancelled, na isipokuwa cancelled tutaandamana zaidi. Hatutakubali tena watoto wetu waendelee kukufa na sisi tunanyamaza tu. Ni kama wenye Kengero tulijisahau, lakini kuna watu wanafaidika na hizi biashara. Wenye kuuza pombe si wa hapa, na wenye manyumba waambiwe wakomboreshe biashara zingine. Hatutaki pombe, hatutaki pombe. Wenye manyumba wakomboreshe biashara zingine, sababu ndio wana entertain hivi hivi hivyo. Huyu kijana alikufia kwa hii club. The time alikuwa amepelekwa, alikuwa tayari amekufia huku ndani, hakuwa uhai. Sasa what we want as people of Kengero, as mothers of Kengero, we want justice from now onwards. We want justice. Pogruok e paro mienjo e duol mar riwruog jodongo mag